Imedo winjo weche matuch e kor gwenge gi Collins Okaka. Kawuok Rongo wadonjo e sub-county ma Uriri kama jodak e gwenge ma Kodwogo koro kwayo sirikand county no koda kamano mar piny owacho mamalo kokalo kuom jaod bura margi mondo mi obernegie nderni ma yudore kor gwenge makuno kaluwore kod chal margi. Kotelnegi kod William Uma, jodago wacho ni moko kuom apeyinigo ok nyal kalore kata matin. Kendo ma en wach ma oserocho chenro magi mag wuoth ka gikwayo mondo mi ywak makamano ochope it tend sirikand county no Migori koda ka jaod bura margi. Waonge kata gi wanga yo midhige center wachalo ma joma ne ok ogombulu modak e bungu. Upenji no age gimomiyo gitimo malich kama. Wanga yo muwuok chunge monyono kod wogo muwa thoro modhi okalo kod wogo modhi nyaka ber kanayo. Ochwe nyaka geto ok lu area wani onge kamiluongo ni ndara onge. Kuma ng'eny makata mine ma uso e center ka ok chop kama ber. Sani kaka na jaboda boda. Mama moro ne tugo tiyo ne wasandore go makora apiko jomata apiko taro jomoting'e ng'egi tingo kakalo kod aora moro kano lasi. Daraja onge wan matek. Wakwayo sirikandwa duto mane wagone gi ombulu. County kokikore gi national government te. Ni wawinjo matek e lwetgi ok wang'e ni wan kanye. Seche gogo bende giywak e wi chal mag teini manoketi e chiro no ma Kodwogo ma bende nyaka sani koro ok liel. Bernard Okoth en achiel kuom jodak ma gwengego. Manyo wan gi ler maber nikech wach kuomo nyocho romo e center wa Kodwogo. Koro taya ni gi sani taya mar center koro ok liel kendo sani koro dhi gi wigi adek onyono dwe ma koro sani nyaka dukni jomoko osechako mana monjowa. Koro inyiso wane ong'ade gi jopawa ma wan wakia nikech wan koro wan e mudho. Koro